Jatend migawo mar omenda John Mbadi oyango chenro mar kunyo pi mopogore opogore kar chung' od bura ma Suba South madhi muonyo omenda maromo silings milion 17 madhi konyo e tieko nok mar pi e ward ma Gwasi South. Chenro no ma itimo gi Lake Victoria Waterworks Development Agency itimo e gweng' ma Luwa Chabi Chabi kod Mumisa madhi konyo moyo miere 6,000. Mbadi wacho ni migawo mar omenda katiyo machiegni kod duol mochung' ne chenro mag keyo pi e alwora ma Nam Lolwe, Lake Victoria Waterworks Development Agency nikod chenro matieko nok mar pi e counties moluoro Nam Lolwe. Olose e gweng' ma Mumisa e kinde mane gichako ayanga chenro mar keyo pi e alworano. Kama ne oyango ni migawo mar omenda bende biro neno ni oketo omenda moromo ne duolno mar keyo pi ne jopiny e gwenge ma pi osebedo ka chendoe. Ang'eyo ung'eni ung'eyo kaka na wachandore ni omiyo weche mag pi akete maino. Wan ka gi program gi jo Lake Victoria gi okwako Nyanza ni mangima. Ahinya ahinya counties wang'wen magwa gi. Obed Migori, obed Homa Bay, obed Kisumo, obed nyaka loka Siaya. Nitiere projects madongo madhi kawo higni kata 5 kiloso. Gin ka, pesa gi ni ka. Koro dwaro bilion 24, 24 billion. Mago waseketo budget. Wang'iyo kaka imanyo negi pesa. To wadwa yombo koth gatonga mayot. Koro atonga mayot bende thurwa ka. Nitiere pige miloso boreholes gi kaka sani Magunga ka cho pi mwagolo chabi chabi cha. To sama isetieko to iluoko sende. Ok kamano. To chuno ni nyaka owuogi. Sama owuok no, owuok koler kaka ne owecha. Chik dwaro ni mondo wa protect pi. Moloyo pi manie borehole. Mwa wadwa tiyo, wadwa ni wa protect pi. Pi mikunyo gin boreholes 10 madhi mbele e Suba South ka. Ka wachako gi Manyala, Tiesindo, kendo waduogo nyaka malo